Kawadhi nyime en piny Kenya osingo medo omenda mobiro solo igani e agulu mar piny ngima mar jolo pinje maromo 100 e kedo kod tuo mar kahera, malaria kod kute mag ayaki mong'ere kaka Global Fund. Migawo mathieth e pacho ka oduoko erokamano ne chenro mar omenda mar Global Fund mosekonyo piny Kenya e kedo gi tuoche 3 go higni 20 nyaka ne chake. Ma kabende moko kuom oganda ma pacho ka moseyudo kony kowuok e omenda no ochiwo puoch gi pak ne migawo mar thieth kuom reso ngimagi. Jokanyo ikore ne solo mar omenda no e tielo mar 7 mibiro bago dwe manyien e boma ma New York e piny Amerika. Geno margi en choko omenda maromo bilion 18 dola ma Amerika mondo kony pinje ma jokanyo 100 go. Africa is committed to enhance Kenyan contribution during the 7th replenishment. And to date, Global Fund has signed in favor of Kenya grants amounting to over 1.8 billion US dollars. And these grants, as you have heard from the National Treasury, have been supplemented by our own country's efforts to address these 3 diseases that are of great concern. Thank you, Global Fund. Najua ningekuwa nimespend more than 530. I'm a mathematician. As in 530k over to get this disease treated. Kazi ya CHVs wanafanya vizuri. Hiyo mambo yao ya kutembea kwa vijiji ama household visitation wanafanya as their daily service. At least inaongeza ubora wa afya. Let us continue holding each other's hand to make sure that we eradicate deaths related to HIV.